twak mar ojende sani Samuel Hussein? Erokamano. Most of the time kirango kendo kiwinjo gima jogi wacho, rowere gi wacho. Ok en mana Migori kende, ok en Mombasa kende. Giwacho ni gidwaro tije. To giwacho ni jomoko dwaro two term at the same time. But adwan mondo awach ni Cleophas nitie chier moro mobiro e kind rowere. Ncha ne watimo registration mar kipande. Adwan mondo awach ni we registered ji 10,000 kotelnwa kod Mheshimiwa Tandi. To 90% ma jogi gin rowere matindo. Rowere matindo kibet kodgi piny bipenjogi. To giwacho ni wan wadwaro ni mondo wa defend gima ber mwaneno e sirikal. Ok ni gikia. Jogi neno gigi. Nyathino wacho niga nonenoga sani geron gi hostel. Owacho niga nonenoga Pisanini school. Nitie gimoro ma jotelo osebedo ka wacho. Mostly Mheshimiwa Tandi. Kiluwe mos ibro fwenyo notemo wuoyo ogolowa in the political liberation. Oduokwa in the economic liberation. To my language masani wadwaro ni mondo ji owach. Mani makelo conflict athuru wa Siaya. Ibro neno ka ng'ato kaka gavana marwa nochako tich maber kabisa. Kendo notiyo. But the moment mano chako paro street, mineno ka vijande gi wacho. The moment mano paro street norube no doki street. That is the moment he started failing in everything. To rowere gi wacho gani wach street ni nyaka koro waduok chien. Nyaka koro wachomre kod gik manyalo kelo lokruok e kit ngimawa. To lokruok e kit ngimawa giseneno a green light in the sitting government. It means ni gibende gingajo mariek masomoga gise compare this government kod other governments to gineno on this one at least it's favorable. To kirange mana kamilosi karkanyo nikech aneno kikelo topic mabende okada na odhiadhia kamano ma Siaya. Yes. Bedo ni governor James Orengo nowacho ni weche moko inyalo los mana e ndara. Nyiso ni dongruok bende nochung' Siaya kose mana twak mano paro manogolo to gana mamoko kawe. Dongruok ochung' Siaya nikech governor dwa dhi ndara. Ochung' nango. Dongruok ochung' nikech governor onge office. Magi mochung' minyalo kono Alego Usonga kata dwaro ma Siaya sani. Sama wuoyo kodini. Nitie contractors ma pok ochul. No pok ochul gi kinde man. From let's say from the last financial year, 2 financial years, pending bills ochopo 2 billion. Ka Orengo ne chako tich, by sari ogo kinyi ni nyalo nwangi office. He was always there and available for the people. He could associate, he could bring people together, he could discuss agendas manyalo konyo. But the moment mano shift, waneno mtokni mag county government, kod jotij county, kan Kitengela. Waneno the same people, kan Kakamega. Waneno jogi kan Busia. The whole week, Bwanani dwari ngaringa kaluoro, luoro the country, to ignore. Kidhi hospital kata referral, kata hospitals mani korogwengo, okibinwango kata yen. He doesn't have time for the people. That is what people are saying. We cannot find anything from the street. We've been in the street from Higni. Maloyo prang'wen. Matthew, gigi duto kwarange chakruok mar higa ni Malinda Mwananchi ni ochako. Wacho ni vugu mantie ka kod Edwin Sifuna kaachiel kod Babu Owino James Orengo ntiere diere karka. Ile wacho ni higa ni chakre dwe mar achiel nyaka kawuono ema contractors pok ochul e county ma Siaya. Nikech siasa migoyo, nikech kata kirango kacha ka dipo ni Raila Odinga kata ka Raila Odinga pok onindo. Nitiere maliekore ni governor onge apis Martin waneno kowuok e liel mano mara Mama Phoebe Asio mabe oganda nowacho ni ero nyatieng' entiere kar kae kamera ange achiel kachiel ma debed mana siasa kose en propaganda mibiro gi jogo madaka apis mar governor e yiero mabiro. Erokamano. Kirango gini very carefully, ibro nwang'o ni cohesion mar governor marwa kod national government has been very poor. Poko somo President Ruto kata poko somo serikal mamalo bo winjo language ma joka dwaro. Ibro nwang'o ni sama President Ruto temo kelo weche mag dongruok Siaya, tibro neno ka en odhigo kore. To mano no chako. You remember ka gini functions all over the county. En onyalo dhi kanyo mondo go kore mondo wach ni haki mare oonge kod language moro manyalo hoyo chuny ng'ato.
ng'eny jogi duto gin josiasa to sama dwa kelo dongruok kuma intie e kaunti mari tisiki goya don't you think mano nyalo kelo sabotage kata nyalo kelo ng'ukruok mag chenro mag dongruok e kaunti no sama diere manene Ruto ochako tiyo kod Raila stadium mane otamwa tieko President Ruto nokete pesa iwinjo bu waneno ka utime to completion magin chenro mane ochung totally mane ochung mane kod scandals they ended up doing them bagi work maber bang mano tibro neno ka kendo James Orengo ma governor mosiep na mana campaign matek kabisa kochung kuma chielo the following day kendo ngane mogoyoga wangene ratiro marwa mar yudo gik moko but the moment mo kinyal have a very good cohesion with the national government nikech go kor nikech believe ni bro this street to streets ni wasedhi for over 40 years to waseneno kaka gik moko sebedo katuchewa gigi thotha nyang'e engineer da biro iri mara mondo mi angi lornwa twak ni koro ka warangi weche moko nga biro iri yana mara mondo mi apenj Matthew ya Lego Usonga ng'ia market mana Lego Usonga man kata kod jowala moyo 200 ma ng'ia Lego Sigana ntie mawuok Western kacha ntiere mawuok alwora ma Ugenya kamera kacha gintiere kucho juma ka juma bingeni chiro makama olos kod sirkal mamalo to ka sirkal mamalo molose ma project mantiere ka kirangi ga mar 2025 maontiene mano podok dongruok ma sirkal kelo e county ka tiyo kod sirkal ma county koso mago nego beni rango mana ni sirkal mamalo kelo ko tiyo gi county mano dongruok governor podokti gimo kwadwa okudwa dokendara okwadwa dokendara to governor kelo nu gik moko to okudwa ka koso ka auto kumie credit governor to gimo nyalo kelo na directly sani to onge kecho se lose focus to lose kanye focus lose ne jo dienda o lose focus nikech wawuok kindara kodwa duoko wa ndara the mindset mar ne kadwaro gimoro nyaka dhi ndara cha mane masani wadwa wuokie nikech ne wasewuokia people united shall never be defeated cha sani waduogo ni ji nyalo bet piny ng'ama da golu ka palos ng'ama golu wa people defeated shall never go people united shall never be defeated Raila no se golo ai gino boketowa e sirikal koro en juwan mondo wan warang kaka wanyalo bet kod sirikal maber mondo gik moko timre maonge gwandruok kod achai mwaneno ka governor mar watemo kelo with the president Ruto. Engineer Thomas Ogeno nigi gimoro amero kar nyakoro muyagi wije kacha ni ndie dongruoge ma sirkal mamalo osekele county